Erokamano nya Grace. Mana bende ka watieko, gin makosa mage kata ng'ikruok mage ma bende ang'eyo kaka okil weche mag lowo e pacho ka gin gigo eko ma bende kinde mathoth iyudo ka doho opong' koda buche mag lowo. Inyalo mana liekona ni to moko kuom buche mag lowo ma bende ihinyo neno to ahinya monywako joma mine gin makosa mage matimore mamiyo mine yudore e doho kaluwore koda weche mag bedo gi lowo. Koro mana mapiyo piyo kaduoko penjono en ni gigo mamiyo kata joma mine nyalo yudore gi cases mag lowo en sana sana wakaw kaka boundary disputes, kata gigo modok korka awach nang'o, okang' kata okenge mag lowo. Seche moko iyudo ni ng'ama miyo chuore nosetho, odong' kende, to ng'ama okiewo godo kata ng'ama en go gi e kiewo lawore kode, kendo nikech kaka ng'ama miyo ibo yudo ka maybe jiranda wacho ni aonge nguvu moro kata aonge gima anyalo timone, omiyo kata kokalo kiepa then onge gima anyalo timo. Koro iyudo ni achiel kuom go en koso ng'eyo ni, nikech iyudo ni ng'ato okal kiewo mare but okia ni process mane monyalo luwo. Onego bed ni omanyo surveyor, ng'iyo ne ni to kiewo ni okale marom nade, then bang' mano ka winjruok otamore to gikawo kes, gitimo ang'o? Gitere court. Machielo bende gin mostly gin lope miyudo ni oma jogo ma chuogi osetho. Iyudo ni anyuola omaye, kata ng'ato nono obiro abiro timo ang'o, obedo e lope to otamore wuok. Koro biro chunore ni ng'ama miyo okawo thuolo motimore nade motero kes aina ni e court. Erokamano nya Grace. Mana